Apako nying Nyasaye man kod teko, Nyasaye ma jang'wono, Ruodh kinda, Nyasaye ma jahono. Otimo hono nyadichiel kendo mondo wanwang're e okinyi masani, mondo wawinjre kanyakla e gweth mar okinyi. Nyasaye no o Nyasaye malong'o kendo gima dwapime godo onge. Dine onge Nyasaye no dikoro ok wan ka. An minena sani e TV mar Lolwe. Nyinga iluongo ni Pastor Bernard Otieno. An wuod Wiso ma Jakochia. An nyakwarore Kawiso but sikul Nyaliang'a e pap Kamadanga. Ruoth Nyasaye notimona ng'wono maduong' ahinya mar warruok. Kendo bang' ka naseneno weche maricho kaka jachien duwo ji, an bende noduwa moloka raura e nyim oganda ka ji neno. Nyasaye nomako bada kendo kawuono owira kod moye kendo dwaro kendo chika kendo otimona ng'wono mondo ayal wachne makelo ngima. Mano e wach motuda kod oganda Nyasaye mantiere e Lolwe TV ka kama oting'o owadwa Nick Okello gowadwa Hans wuoyi maluoro gi chunya kod oganda mamoko mondo wayal Yesu ratego omuga makelo ngima ne joma dwaro. Kendo kapok awacho gimoro amora to chunya nyisa mondo agoye erokamano ne jo Nyasaye moko ma Nyasaye osewiro, Nyasaye osewalo mondo wati kanyakla e tijni, gisemako bada kendo gisejiwa. Chunya oluorogi ahinya, ang'eyo ni ging'eny samoro ok dawach duto to we awach mana matin kende. Adwaro ni mondo ago erokamano ne jaoda Mary Atieno gi nyithinda mosechung' koda e wachni pile, osejiwa, osetiyona mang'eny kendo oseyie mondo odwa kanyo obed kanisa mar Nyasaye kwayalo e wach makelo ngima. Bende adwaro ni mondo ago erokamano kendo alam bende nene owadwa Michael Otieno Masiaga gi staff mage mar Rehema OVC kendo akwayo negi hawi maber e penj manyo gitimo mar KCPE. Gisetiyo matek, Nyasaye mondo umgi, Nyasaye mondo oritgi kanyo. Wan kod owadwa Yusuf Odimbo ma otelo ne sikul miluongo ni Starlight Senior Education Center Dandora Phase 4 kanyo. Nyasaye mondo ogwedh owadwano kuom tich matek mosetiyo. Akwayo negi bende hawi maber e penj manie nyimgi. Ne Nyaliang'a Primary School mane piny Kochia, gin be Nyasaye mondo ogwedhgi kendo gik madongo ma gisetimo kanyo Nyasaye mondo umgi. Bende ne Obuora Primary School mane piny Kajimbo Nyakach, kanyo kama natime klas aboro, gisetimo maber ahinya, Nyasaye mondo ogwedhgi. Erokamano ahinya. Adwa ni mondo akwa ne skul mogik miluongo ni St Paul's Ligisa Secondary School e piny Kochia kanyo, kanyo kama natimo e form 4. Nyasaye mondo ogwedhgi mang'eny ahinya. Wan kod owadwa Ben Otwera ma be nyinge machielo mong'eye koro gweng' en ja kanisa oa e piny Kochia Nyangweso, en gi pong' marego mchele Nyangweso kanyo. Owadwa erokamano kombe misekowona kane iwinjo ka nakwayo kombe. Nyasaye mondo ogwedhi mang'eny kendo Nyasaye mondo oriti gimoro amora mitimo Nyasaye oting' malo. Wan kod owadwa Tom Odondi en Ruiru wuod Gem Unyumba Nyasaye mondo ogwedhe kuom osechung' koda ebe noorona kombe kendo pile osebedo kong'eyo ni tabiro ka nade. Wan kod owadwa Geoffrey Onyango mar Susi Design but Lejo kanyo phase 4 Nyasaye mondo ogwedhe en bende osechung' koda ahinya. Joseph Opapa mwalimu kendo kama intiere e skul Nyasaye mondo ogwedhi mano wuod Karachuonyo Kanyipir oriwo apano wang'i kanyo. Bende wan kod owadwa jayalo Pastor Dan Owade ma a Kobudho Beach. Owadwa Dan wamakre kanyakla mondo wati tijni kendo wayal wach Nyasaye mondo ogwedhi kuom kanisa michiwo kanyo kendo oganda te mabiro kanyo ka un gi jaduong' Owade Lakson Nyasaye mondo ogwedhu mang'eny. Wan kod Jomse Joseph Apollo ma wuod Bwana oa Pondo Jakarachuonyo. Nyasaye mondo ogwedhi kama intie. Isebedo ka wawuoyo kanyakla kendo wagoyo mbaka tiyo ne Nyasaye kanyakla. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Ka ok kamano, antiere kod nyara moro miluongo ni Vera, entiere Airways Embakasi ka, en bende osebedo ka ochung' koda e wachni. Mama gi tuo alamone pile, Mama Lilian Muhoroni, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Kendo kawuono kabiro ka to chunya mor. kod ogandago te masekwano gi ma ok akwano. Yiena uru kata ka nyocha nikowona kom to pod akwayo kom, kata isekowo to ok akwano nyingi, ng'won-na. Ji ng'eny mosetimo ng'wono e nyim Nyasaye. Ruoth ma jang'wonono, Nyasaye no mondo oriti, Nyasaye no mondo ogwedhi. Bende kik wiya wil gi nyathi nyamera mantie St. Albert Ulanda, Awendo madhi timo penj sani gi skul mangima. Gibe Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya. Ka ok kamano, kapok achako wuoyo, to akwayi kama intie. Samoro ok ang'eyo kama inenae. Inyalo nena kata ka in ei ndege, inyalo nena kata ka in e dala, inyalo nena kata mana e sime. Inyalo nena kamoro amora minyalo neno e Lolwe TV gokinyi masani kapok wawuok mondo wadhi e tije. Akwayi kuom ng'wono ni go chongi kama intie mondo wayal wach Nyasaye kodi kendo walam Nyasaye ni Nyasaye mondo ogwedhwa kanyakla. E nyingino maler in Nyasach polo, i Nyasaye maratego, i Nyasaye ma jatimo, i Nyasaye ma jagwedho, i Nyasaye achiel kende ma Musa oluoro, i Nyasaye ma Jeremia oluoro, in i Nyasaye ma Ayubu oneno, i Nyasaye ma Abraham siemo nyinge, Jakobo ong'eyi, Isaka wacho weche madongo kuomi, Yesu ok biro e thurwa ka owacho weche madongo kuomi, yaye Nyasach polo. Ere jal mapok owuoyo kuomi? Gimoro amora Nyasachwa wuok maber mana ka in ema itimo. Mano emomiyo ka wan ka kanyakla wan joneno e okinyini kapok wawuok Nyasachwa, ibed ka korwa, yie Roho mari mondo otel kendo gimoro amora matek ma jasigu nyalo kelo, ma jasigu osetimo, Ruodha, wan ok wanyal, in ema inyalo nyalo. Akwayi kuom ng'wono, jasigu oloyowa kod teko, en gi riekni mathoth mowuondowa godo mwalwarie lowo. To nyaka kar chakruok, onge odiechieng' kata achiel Nyasaye moseloyi. Mano emomiyo wan kod chir kendo wamor ka waluongo nyingi. In ema inyalo timo ne mamani gi jaduong'ni ni e lweti. Nyasach polo kod piny, gwedhgi, ting'gi malo, migi kwe, gol oko chandruogi, weche mok adiera ma jasigu dikel. Akwayi kuom ng'wono Ruodha ni mondo itim. Ng'wononi mondo umwa, tikel ber mosiko ma nyaka chieng'. Bed jaka korwa ka wachako, miwa chuny mar winjo kod mar mako, mondo weche te mwawinjo ka oikwa ni biro mar Ruoth. Ng'wononi mondo omed umowa ka in wuode ma idwaro. Nyasach polo ok achuno to asayo e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Kama intiere in bende wachni amin. Adwa somo kitabu mar Fweny 21 matindo 22 nyaka 27 mawacho kama: Ne ok aneno hekalu e dalano, nimar Ruoth Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto kod Nyarombo ema obedo hekalu mare. Dalano ok dwar chieng' kata dwe marieny kuome, nikech duong' maler mar Nyasaye ema miye ler, kendo Nyarombo e tache. Ogendini mag piny nowuoth e lerne, to ruodhi mag piny nokel duong'gi e iye. Dhorangeyene ok nolor godiechieng', to otieno bende nobed ma onge kuno. Duong' gi mwandu mag ogendini nokel e iye, to gimoro amora ma ok ler ka, eh, kata ma, ma kata matimo gik mamono kata mar yambo ok nodonjie ngang' to mak mana jogo ma nyinggi ondiki e kitap Nyarombo mar ngima. Wach ma adwa ni wawuoye kawuono mwadwa ni mondo wapog kodi en wach mawacho ni Jerusalem dala joloch. Jerusalem dala joloch. Nitiere kamoro mane Ruodhwa Yesu Kristo owacho ni odhi mondo odhi olosnwa kar bet. Kendo nonyisowa ayanga ni e dala wuon-gi nitiere udi mang'eny. Kata kamano, doselero gik moko duto to odhi mondo odhi olosnwa kar bet. Koro dala ma Yesu odhi losoni ema akwayi kuom ng'wono ni mondo ichikie iti kawuono mondo wawuoye. Weche duto mwaseyalo gi te adwa ni mondo iyie koda ni wachni ting'owa to terowa e dala mar joloch. Ang'o mamiyo dalani ber mondo mi wadhi wabedie? Ang'o mopogore gi kod gik moko mwaseneno e thurwa ka? Ang'o ma opogore mantie e dalano ma onge e dala ma wantiere godo kata sani? Amor ni kata dalani kama idakie, to kata kionge kod dala, iseneno miere mag ji kaka ogergi mabeyo. Kendo oganda mamoko osemanyo funde madongo momi nying moko ni international funde eta engineers madongo minyalo om kuonde mopogore opogore gero udi mamoko kata wan kodwa ng'iyo to samoro ibedo kata piny koro king'iye kuma entie inyalo pako udi moger kiwuotho Nairobi ka kata kidhi oko e pinje ma oko to inyalo pako udi madongo malich moger gi ujusi man malo chutho kendo thurwa Kenya ka ji nyalo omo jo China ka giwacho ni mage jok mong'eyo gedo ginyalo gero udi madongo kendo mabecho ma ka ji ji ng'iyo to ei ging'iyo nyadiriyo ma gichwad ume wach ni ai to odni to ng'ama ogero kama. To awachoni niya, injinia maduong' moloyo engineers duto e piny ngima mong'eyo gedo en Yesu Kristo. Omiyo nowacho ni dala modwarore mondo wadhiye ni ok odware rieko moro amora mar dhano. Odwaro riekone kende owuon ma Roho ma Nyasaye otelone, Nyasaye Wuoro bende otelone, en bende gi teko ma Ruoth omiye, en ema otelo e wachno mar gedo. Adwa koni gik malich ma dalano oting'o. Kendo Johana mondiko wachni, ka Roho mar Nyasaye obembelesae kendo oting'e, kone kaka dalano chal. Owacho niya, ni dalano ema jok molocho, kendo akwayi ni mondo iwinja maber. Dala jok madhiye gin jok molocho. To ang'o ma ji loyo koro eka dhi kuro? Adwa ni mondo akoni kawuono, nitiere gik moko mwasetimo e thurwa ka ma onge bergi kata matin. Kendo samoro inyalo neno gima ne ng'ato otimoni mi mak sigu ma sadhano moni bedo jaloch mondo idhi e dala. Inyalo timo gimoro miluongo ni richo. Richo opogore opogore to pod nyinge mana richo. Kendo richo mineno isetimono nyalo tami bedo jaloch. Kendo kata ka in kama intiere ka in kende koro onge ng'at machielo, idong' kar kendi ka usepogoru ua kata e nyasi mar moro mane untie. Koro idong' kar kendi kanyo. Gimoro achiel wuoyo kodi kidhi dalau, iwacho ni yawa anto kata ka wuotho kata ka temo, to richo masetimo to dhuro kendo biwore mogik e nyima. Kendo gini nyalo mona yudo gik mabeyo ma jok molocho yudo. To akoni niya, kik iyie wachni tami yudo gima ber. Mano omiyo iyalo Yesu jaber, Hosana ma ruodh muma magoyo ni ji richogi. Akwayi mondo ibed jaloch, mondo idonji e dala mosiko ma nyaka chieng' ma joloch lilo ema donjo e. Akoni niya, kama somo wacho niya ni, ni natemo ng'iyo, Johana otemo ng'iyo, temo nono ka entiere roho mar Nyasaye, ni mondo one e hekalu ka be nitie dala kanyo. Ne ok oyudo gima oger lwet dhano, minyalo luonge ni kanisa nikech Nyasaye milamo ni kod ji kanyo. Nyarombo ma en Yesu Kristo nigi ji kanyo, onge hekalu. To komedo ng'icho to yudo ka dhorangeye mag dalano bende ok olor, gin nono. Nikech ang'o? Dalano ok dwar rito, jarito mang'ongo. Nyasaye ni kanyo gi Roho Maler gi Yesu, gin ema girito pacho kanyo. To winjie niya, dala achiel miluongo Jerusalem manyien ni, jasigu mawuondo ji mosewuondo ji mang'eny e piny ka, momiyo ji odonjo e richo, osemake motweye moonge kod loch, kendo dalano koro onge. Onge jal mawuondo ji kanyo, jal mamiyo ji donjo e richo kanyo koro onge. To kisomo kanyo to wacho niya, ni kata tho, ywak kod nduru ok owinji e dalano, nikech gima miyo gigi timore bende onge. Oganda mar yambo ok noyudi e dalano. Joricho onge e dalano. Dalano onge gima rach minyalo yudie. Pi maliw mar ngima wuok e kom duong' mar Nyarombo gi mar Nyasaye kaluwo di dalano tir. Oganda modho pi maler ma Nyasaye emokelo. To e bath aorano kama oluwono, kanyo nitiere yiende mag olembe machiek pile ka pile moganda chamo kendo oganda chamo gik mabecho ma oti e puodho maler ma Nyasachwa emorito. Pare ka dalano ber. Iwinjo? Ukuta mar dalano olosi gi dhahabu miluongo ni jaspa kod kabarne gi gik moko madongo mabecho, kite madongo ma an awuon pok naneno nyaka nene. Samoro kama intiere, happy be iseneno gold. To gold matin kende kama iwacho ni nengone tek kendo oting'o pesa modhuro, to pare ni dalano gold emoluoro kendo magi kite ma ji nyono moged godo, kendo wang'a yore molosi e dalano en wang'a yore mabecho manyilni kendo chalo kiyo. Dalano dala malich miwuoro, jodongo te molocho noter duong'gi e dala kanyo, kendo onge joricho kata achiel manoyudi e dalano. Awacho ni ni dalani dala malong'o, dala mowinjore mondo itine. Kik iyie sigu moro mane jodalau otimoni, kik iyie sigu moro mane ineno kotimore e dala kanyo moni donjo e dalani. Bende kik iyie richo kod gik mikadhe thurwa ka sani tami donjo e dala mwawuoye miluongo ni Jerusalem manyien. Dala dwaro joloch. Ang'o ma dimoni bedo jaloch? Ang'o ma nyalo tami mondo kik ibed jaloch? Kikwano jok molocho, Donge dibedi achiel kuom oganda mawacho ni wan nyo watiyo kata abe nya tiyo mondo abed jaloch ka nya ikora mondo adonji e dala malich ma Yesu gero kende owuon. Kik iyie mama kama iwinjaeno. Aseng'eyo ni thagruok to isethagori kendo iseneno masira. Kisebedo kod kwe, jasigu osedagi kata biashara mitimo ogo piny malwar. Kendo ineno samoro ituo kata sama wuoyeni inindo piny e kitanda mar midekre. Iselamo to pok ochoponi kendo weche mosemaki tek ni isepenjori weche moko ma dwokogi pok iyudo. To akwayi kuom ng'wono kata bed isekadhe magi duto isemanyo tich to pok iyudo. In gi papers mabeyo monindo piny e sanduk kama niketogie. Interview misetimo ng'eny to onge jal moseluongi ni mondo ibi mondo ichak tich. Isebedo gi thagruok, nyithindo neno masira. To magi duto akwayi ni kiyie kata isekalo e wach matek machalo nade, wanwang'o thuolo mar kone Nyasaye ni kata tek machalo nade, Ruoth adabiro tiyoni mondo dala malong'o midwaro e joloch ni kik baywa. We asome wach mondiki e kitabu mar Zaburi. Owacho kama e 337. Ndiko lero niya e wang'e kanyo. Ne wabet e piny e bath aore mag Babulon, mi waywak ka waparo Sayun. Ne wang'awo thumbewa e yien makanyo. Joma ne omakowa ne owachonwa mondo wawernegi e wend Sayun. To ere kaka dwawer wend Ruoth Nyasaye e piny jomoko nono? Kapo ni wiwa nyalo wil kodi, yaye Jerusalem, to onego bada magoyo godo thum tal. Winjie jal moro madwaro mondo ebo dwang'ie thuolo mar bet e oganda molocho madhi e Jerusalem manyien. Jal mondiko Zaburi wacho niya, ere kaka dabukra ni adwa goyo thum kamiel kendo wer wende mabeyo mag pak mopago Jerusalem kod Sayun e dala jomoko nono ma ok ong'eyo tich matek mwatiyo mondo wakaw dalano wadhigo. Jalno wacho niya, Ruoth ok anawer kendo bada magoyo godo thumni ok nago thumni e dala moro ma ok en dala Sayun gi Jerusalem. Akwayi kama intie. Kata isebedo kod mor maduong' ma ji opaki koting'i malo kaneno ni ng'ama lich ahinya, kik iyie mor ma kamano kal kodi ma wiyi wil gi loch mwadwa yudo ka wadhi e dala miluongo ni Jerusalem manyien. Akwayi nyamera, akwayi owadwa kama intie, kik iyie mwandu misemanyo e thurwa ka gin mwandu mathoth. Isetiyo matek ma nindo ok oteri, isetemo gimoro amora midwaro, kendo aseneno tich misetimo. Aseneno ka Nyasaye oseyawo bathi momiya malo mitik miya piny migik malo kama intiere. To kik iyie mor miyudo teri asara ma wiyi wil gi wach mwayalo ma joloch dhi godo e dala mosiko ma nyaka chieng'. Chunya kona ineno samoro samoro ito mor to ionge go ina ina kod ywak kod lit kineno gik matimoreni akwed kik iyie ywak kod lit kod pek mikadhe sani tami donjo e dala mwawuoye sani ni dalani dalani lich dalani ber owinjore gi joloch ang'o ma dimoni bedo achiel kuom joloch madhi e dala mosiko ma nyaka chieng' akwayi kuom ng'wono kama iwinjae akwayi kama intiere no winji kadog mana chi liel oganda goyo ni siboi kaka ichaki otami kendo dhogi omoko akwayi niya kata ok iwinj maber kata idong' kanyo kar kendi in ema ka ji wuoyo to wuoyo kuomi gikadho rangayi kanyo to giseyi kendo gisiyi giwacho ni ok inyal gimoro we thagruok oromi winji e hali ma intiere no kik wi wil nyasaye dwaro joloch oganda mogeno kuome ma ok oyie gimoro amora omiyo chunye okethore mowacho ni Nyasaye no aselame bende ndi dak aseneno gima osetimona winji Nyasaye hore mos odwa donji e dala mar joloch donge diyie ibedie jaloch. Donge diyie mondo lokie nyingi kata nyoki jaloch to Nyasaye maratego mondo oketi mondo ibedie jaloch. Nyasaye no ngima, Nyasaye no pod nitie, Nyasaye no pod timo. Aluoro nyinge Nyasaye no komako bad ng'ato to gole pidh yugi to ting'o malo to kendo ng'ano bedo jaloch. Aneno ka in minena sani, in ye jaloch. Kendo Nyasaye marategono dwa ni mondo idonji e Jerusalem manyien, dala ma onge kethruok, dala ma jasigu onge, dala ma onge tho, dala ma onge rem, dala ma onge ywak, dala ma onge nduru, dala ma onge pi wang' machwer, dala ma mor lile manitie. Oganda monwang'o thuolo mondo odonji e dalano biro lamo Nyasachwa ni. Tich maduong' ma giniti en tiyo ne Jehova, lame, goyo chongi piny pile. Onge giko mar dalano. Aluoro nying dalano. Akwayi kuom ng'wono, jal mokelonwa nying dalani, jal makedonwa mondo wadhi e dalano, iluongo ni Yesu mane okelo warruok kane oneno ka piny osekethore. Yesu wano pod ngima, Yesu wano pod timo kama inena sani kata osekethore ok nyal tamo Jehova. Ruodhno biro jowi, obiro ting'i e chuny lwete. Ruodhno nitie, ruodhno ratego, onyalo golo ng'ato piny. Ruodhno pod ngima, odwa ni ji te mondo odonji e dala moloso kod lwete. Ok odwa ni ng'ato mondo odhi oko. Kata osekethore mama, iwinjo wadwa, piny osekuodhi. To kata ka piny pok okuodhi, in iwuon biseneno kendi ni kaka idhino oya joloch onego dhiyo. Ma e thuolo mar lokruok. Akwayi kuom ng'wono, akwayi kuom ng'wono maka Jehova, akwayi owadwa, akwayi nyaminwa, wek dewo gima gisewacho, be we dewo gima isetimo. Ma e thuolo moyudore mondo ilokri, mondo ibedie achiel kuom oganda man kod geno mar donjo e Jerusalem manyien, mi iyudie thuolo mar wuoyo gi Jehova. Ikoni Ruoth iwinjo, kata asetimo richo e nyimi, kata asetimo marach, kata geno ma nyo an go oserumo, kata piny osejwang'a, kata dong' ka onge gima ng'eyo, kata asedong' ka thagruok masethagora godo osemiyo wuoyo marach. Iwinjo, thuolo yudore, thuolo yudore kama inena e sani, kama iwinja e sani, thuolo yudore mondo iwuo gi Jehova. Iko Ruoth ayie mondo arepent, awe richona, kata lando iyude kod bolruok, to in ibed bed achiel kuom oganda mawacho, Ruoth ayie mondo awe timo richo mondo adonji e Jerusalem manyien. Nyasaye maratego, Nyasaye ma jatimono, Nyasaye pod ngimano, oseneno gimikaleno. Owacho ni ya, chieng' moro kone Musa ni aseneno gi wang'a, aseneno gi wang'a chandruok malich ma nyithinda Israel kale ka gin e piny mar Misri. Ruoth oseneno gima dwa tami donjo, gima dwa moni bedo, gima dwa tami ni kik idonji e dala mar jolochni. Ruoth oseneno, mano emomiyo okelo wuowi. Yesu mwayalo wachne, Yesu maratego. Dalani mosekethoreno, ndoa mosenjawore, midong' kar kendi, school fee mosetamore, kaka ichaki onge, ma mago osemiyo chunyi wuoyo, miwacho niya, nyithind ng'ane dhi somo, an maga otamore ni mane dhoot ka. Isewuoyo kiwacho, asenindo kech, kata ka chiem onge. Isewacho bende ni isewuotho duk kendo idong' nono ka gima nyalo konyori godo koro bende onge. Bende ang'eyo ni isewacho ni tuo mosemaki mar kansa no, Nyasaye ne ni kure sama ne tuo ni maki, momiyo geno kod paro mariek ma yande in godo mar lamo Nyasaye kinde ka kinde osegore piny midong' kendi. Ineno ni inyuomo jaodi uchako maber, sama ne ndoa okethore tidong' kipenjo, donge ne watim arus? Ruoth, ang'o momiyo sani ok wanyal dak kod kwe? Iwinjo mama, kata magi osetimore, tawacho ni karamo Jehova Nyasachwa maratego, Nyasaye matimo duto kuom duto, ma Zaburi wuoyo kuome kawacho niya, ok abi goyo thum e dala moro nono ma ok en dala Sayun, abiro mana goyo thum mar joloch e Jerusalem manyien. Akwayi kama intie, akwayi kama intie, kiwinja sani, ujumbe mabiro godo en mar duoki, en mar duoki, en mar duoki ir Jehova Nyasaye. Nyasaye no mondo oumi, Nyasaye no mondo otelni, Nyasaye marategono mondo omiyi gik ma onge, Nyasaye no mondo omiyi chuny mar duogo e nyim Jehova, Nyasaye no mondo omiyi geno mar duogo e nyim Jehova. Nyasaye no ngima, enoromni kigoyo nganga achiel kidhi ire to kaw ariyo mage mondo oromni mapiyo, mondo omak badi, mondo oteri e dala mosiko ma nyaka chieng'. Awuoro nying Nyasaye manyalo golo ng'ato, awuoro nying Jehova manyalo ting'i malo. Nyasaye marategono mondo umi kendo oting'i malo, omiyi kwe ma piny ok nyal chiwo. Piny duto mondo tugi kanyakla, mondo waringi wadhi ir Jehova maratego, mondo wabed joloch. Alamo ni loch e gimoro amora mitimo, we gimoro michako. Nyasaye mondo omiyi loch, mondo igo loka ka in kod teko ma ka Jehova. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Amin. Kama intie, go chongi mondo walam Nyasaye. Nyasach polo kod piny, Nyasaye maratego, Nyasaye ma jatimo, chunya ogeni kata bed wach matek machalo nade ma jasigu osegoyo siboi kodwaro ni mondo nyithindi kik bed joloch, kik gidonji e dala ma in iwuon ema iloso kendi gi lweti. Kawuono ni yaye Nyasaye, e gweth mar okinyi akelo wach maratego mondo nyathini manena sani kendo winjo wechegi omak wach donjo e dhood chunye mondo ike mar donjo e dho rangeye mag dala ibeje ka kore ya Nyasaye. Kik wach moro maratego Nyasaye moloyo tekone mone donjo. Yaye Nyasach polo e dho rangeye mag dala, chunge malo, miye kwe, gole kochalo ka chiedh nade, ng'wononi mondo ume riat e weche duto ma ok awuoye. Nyasaye Ruodha, med elo ka roho mari otelo, ok achuno tasayo e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Mana kaka awuoyoni mokwongo, an nyinga Pastor Bernard Otieno Wiso, ayalo e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church, Dandora ka. E wantiere kanisa phase 5. Kichung' Joy Villa e, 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 e ndara mar Kabrono, luwe kichalo gi madhi ka AP, kichopo Samlis Education Center, go kona kanyo, bi iniyudwa. Wan kanyo gi jodolo Ruoth Nyasaye osewalo, wan kanyo gi wuod Oyule, wan kanyo kod Barnabas ma wuod Ouma, wantiere kanyo kod wuod Awuonda Henrikus. Akwayi kuom ng'wono, bi mondo wati tich Nyasaye. Bishop marwa Julius Otieno ma wuod Odondi ma wuod Gem, Nyasaye mondo ogwedhe kama entiere. Akwayi kuom ng'wono kendo akwayi kuom hera. Namba na era keto kanyo. Yie mondo igochi. Ka wach moro nitiere matek ma digombo lamo Nyasaye, wanalam. To bende pod akwayo Nyasaye osetimo ng'wono, kanisa ji osebire mathoth kama gibedie ma onge. Akwayi ni kiyie to kiyie ka Nyasaye maratego mawuoyo kuome nyalo mako chunyi kata nyiewo mana kom achiel, wanago erokamano. To ibe warwaki e kanisa, warwaki e kanisa, warwaki e kanisa. Joma osegolo kombe te, oganda mosemako badwa kod kombe, ero uru kamano. Nyasaye mondo ogwedhu mang'eny, Nyasaye mondo oting'u malo. Un bende ma ugombo ni Nyasaye mondo omed gwedhou, ti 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 ne Nyasaye, ti ne Nyasaye, ti ne Nyasaye, ti ne Nyasaye gi yo moro amora. Go sime, wabiro lamo Nyasaye wach moro amora, obed matek machalo nade, kata ok wanyal, Nyasachwa to nyalo. Nyasaye no umi, Nyasaye no riti, Nyasaye nogono mondo ogwedh nyithinde duto manyosi otieko penj kendo bende madok timo kata school fee onge mama nyathini no kata nokal Nyasaye maratego no ong'eyo kama school fee nowuogie. Wawe weche te lwete, inibed jaloch kendo Nyasaye no ratego en umi notel ne yore duto. Aseyi nosetimo ajaneno kuom wachne. Ruoth otimo nyadichiel mondo obed jaloch kanyakla nikech ng'wononi mosiko mochwere okele kwe kod loch e nying Yesu maratego. Erokamano. Nyasaye mondo ogwedhu ahinya kama untie.